Are hatari sana. My legendary mawuok e piny mar Gabon nyakoro Ramogi nikech ing'eni kawuono ni en legendary edition. Kaluoka wan gi legendary kaito piny mar Gabon nyen mantie kani nyen manochendo sana. Hatari nyakoro Ramogi. Adwa penji janeno mara ni to be idwa bedo superstar. Are you the next superstar? Majo Airtel ma nyakoro Ramogi. Kambi maduong' mar Airtel okoloni platform sani nyakoro Ramogi ma serious sana. Platform ma kaka in kaluoka iwacho ni an gi talanta taonge platform manyalo record go thumbe nyakoro Ramogi. Platform sani nitie omiyo wamedo ndalo 10. Registration rumo tarik 20 nyakoro Ramogi. Omiyo tim kamae. Mokwongo nyaka ibed gi line mar Airtel kiwinja. Mar ariyo nyaka ibed ni seromo higni 18 kadhi mbele. Manyiso ni in gi kitambulisho mari. Mar adek kao smartphone mari nyakoro Ramogi kaito talanta ma intie go no express video moko kalo dakika achiel jirekode kamae kaka kanyotilia ni kata kidoero liva ngoma nyakoro Ramogi kata ka in gi mtungo ni mari mora mani setungo kaka chane lakini recording otami winja kajulu inyalo timo kamano nyakoro Ramogi kati dhia platform mar www.thevoice.africa. Kacha ndenya nyakoro Ramogi ng'eyo instructions kaka inyalo upload video ni no. Ng'eni video no kikal dakika achiel. Mokwongo bed gi line mar Airtel. Mar ariyo bed ni in gi kitambulisho mari. Mar adek ka in gi email address bed go nyakoro Ramogi. Kata ka in gi passport mano gima ber sana nikech Airtel give the voice platform ni dwaro ji 7 mibiro ter nyakoro Ramogi e pinje moko biro timo competition gi pinje moko 14. Top 7 ma serious mibiro yud Kenya kae ibiro ter nyakoro Ramogi biro timo competition gi pinje moko madhi 14 nyakoro Ramogi. Omiyo mae e chance mari kapono ni gi talanta tiwacho ni Papa Vic anaonge kama nyalo ji express anaonge kama nyalo record nyakoro Ramogi. Ng'enia instructions tika nyakoro Ramogi. Omiyo kikitigi instruments mora duondi no ema idwaro. Omiyo iluonge ni the voice. Duol no imidwaro nyakoro Ramogi. Omiyo nyako ng'e ni to be nyalo wer adier. Anyway, ng'eni mich nitie kae. Mich nitie ka mich ma serious nyakoro Ramogi. Omiyo tem happy nikech you will be the next superstars called the voice. Anyway, wadhi mbele studio ma Kisumu na wacho ni adwa chake gi kama no chakore nikech ji mang'eny ong'enyeni. Ji mang'eny oseng'eyo Omega 1. Ji mang'eny kama oting'o jotenda e RamogiTV kae no mielo Omega 1. Dok ang'eni thothwa okia historia mar Omega 1 ni Omega 1 ochakore kanye. Omega 1 ni nobiro Omega 1 nang'o nikech anang'e ka en sound check studios. Omiyo studio ma Kisumu nyakoro Ramogi one and only Charles Ogweno Omega 1. Jadong Ogweno kiwinja machiegni. Kamano awinji maber. Volume olal ne jaduong' kanye to dhano dwa winjo mbaka ni kabisa. Dhano rijika dhano chiegni 2,000 mantie fan page mara kama ng'ise ni Papa Vic no jaduong' Ogweno mondo mbaka ni wadwa winje. Ji mang'eny sana ong'iso nyithindo ni koro dhi utugu ruoko kae koro jodongo dwa go mbaka. Asante sana jaduong' Ogweno kiwinja adwa mi nafas mondi mos oganda mondi mos fans meki mondi mos joneno mag RamogiTV kaito ing'is gi to noni akanye kaluo kae. Kamano ahinya amoso jokanyanam duto nosawre uru kendo amoso fans mag Omega te ni osawre uru. An kako winjo no iluonga ni Charles Ogweno, nyinga mar pub to Ogweno DJ kata jomoko luonga ni DJ. An nonyuola Kitale, aduogo dala asomo klas 7 kaeto adhi Kisii High School atimo form 4 nakalo maber kaeto adhi e colleges moko kaeto gikone Air Force nokawa motera loka kendo aduogo. Bang'e no atiyo matin awuok koro nachako Omega 1 1983. An gi jaoda kendo an gi yawuoyi 3. Erokamano jokaramogi. Erokamano jaduong' Ogweno. Omega 1 ni ema ne chako go koso nitie gima ne timo mokwongo kapok idonjo Omega 1 ni jaduong' Ogweno. An thum kae Omega 1 ema na chako go. Awinjo kiwacho ni noteri loka. Loka ni dhi somo to ka ni dhi somo ni dhi somo ang'o?
mondo ji mang'eny ong'e nikech ing'eni kawuono ni wantie kaka the legendary Jaduong' Ogweno. Ji mang'eny sana nyithindo mako kinyuolo kawuono masani ma moko rom gi DJ Arifix gini okia historia ni maber sana. Jomoko weni kaka ne giyudi Omega 1 mane Ogweno ma ging'eyo. An nadonjo Air Force kaka flight cadet. Koro notera loka somo riembo ndege. Koro kana duo kae to ne ane jet fighter miluongo ni Hawk Squadron na Nyuki. Kamano. Okay, sawa sawa Ogweno. Nitie nyien maka luongo nying Ogweno to nyinge be biro kae. Jaduong' miluongo ni Ken Ogweno. Ken Ogweno ni en owadu koso Ken Ogweno ni to en ng'a? Nikech kiluongo Omega 1 to nyinge seche moko wuok kanyo. Nitie Ken ariyo, nitie Ken achiel manen DJ Omega. Nen Ken Ayeko, to nitie Ken moro ma enora. To bende notiyo na Soundcheck Studio. Koro kuwacho ni Ken Omega, Ken DJ kusumin. Adokero kamano kuom lero mano ne nitie Ken Ayeko kaito ne nitie Ken mane nitie studio. Mane wacho ni mane ori. Asante sana. Nikech ing'eni simo ko dhano wigi nyalo wil kabisa lakini amor go kabisa. Jaduong' Ogweno thumbe Tony Nyadundo mokwongo. Soundcheck Studios. Iwuok e Air Force. Iwacho ni ne nitie flight cadet. Soundcheck Studio ni Tony donje nade? Soundcheck Studio en gima nobiro badaye kase Omega 1 nachako 83. Okay. To Soundcheck hapa nachako 204 kanyo. Manachake Omega 1 204 keno nen nachake Soundcheck Studio. But Omega 1 to history mare bor 83. Okay. Wawe Soundcheck Studio wadonje thuono wach Omega 1 mae maji ong'eigo sana. Mae platform mose konyo ji sana. DJs ntie kachik ni DJs apaga biro manoro na chakoro na message wacha ni Papa Vic. Gone Jaduong' Ogweno erokamano sana nikech Ogweno ni emomiyo wa platform through Omega 1 ma wawinjo go maber masani koro wantie dhano. DJs madhi achigni apaga biro kamoting'o Arifix, DJ Mike ongisani Papa Vic yienwa to ngis Jaduong' Ogweno ni waduoko erokamano sana kuom platform manomiyo Omega 1. Flight Cadet obiro chako disco mano biro obogo piny kabisa, disco mano chendo sana, disco ma jotelo mang'eny ma wantiego e studio kae kendo ang'ene gine no shoni no mielo. Ogweno disco gi Flight Cadet ok rom kamoro achiel. Gigi noromo nang'o? Kane ane Air Force as a pilot, mane aloke training ne aduo kapod an fresh ne aonge hours mang'eny. So in flying what matters is the hours. Koro naonge experience moromo, naonge flight license. Then kane coup notimore in 82, to wan noriembwa. Kane wasedhi e jela kamiti wabudhe matin about 8 months. Koro nwabedo dismissed. Okay. Koro since a flight kae naonge gi experience moromo, I had absolutely nothing to do. Okay. Koro nitie thuma moro na nyiewo loka matin, nene na speaker ariyo matindo, amplifier achiel, cassette deck, akia ni joma sani bong'e cassette deck nie nang'o. Okang'e ka nyambaga nyalo ng'eyo gino, lakini wadhi mbele. Mana chako go, ne kora neno ka onge gima nanyalo timo, I was so confused. Koro nawuotha penje bani kuia go thume bani to iriemba, kuia go thume bani iriemba. Mayudo ba moro maniluongo ni Action Center Kondele. Sani to tini luonge ni Action the Place osegere gorofa. Koro kanyo emana oyiena ni monda ago thuma morgo waze
ka wazego obedo mang'eny mor to gibiro miya pesa to ka kamoro ji to mano wachna nayudo manager mane iluongo ni Pinto. Koro an bachako go thum matin ni ka for 1 week makata nduru ok ayude. Allah. To kachopo second week to wacho ni kari go thum maber aneno ka wazee eri koro gichako miya 20 shillings per day. Waninde par gosiep na moro manyata kanyo. Koro mane kama omego wae wasungu wacho ni the rest is history. The rest is history. Amor go kabisa. Erokamano. Dibeni mae kama nying mar DJ Ogweno ni wuoke nikech wan wang'eyo Ogweno as a sound man, as a sound technician. Dibeni mae kama nying mar DJ Ogweno ni wuoke nikech ngeni awinjo kiwacho ni go thum. Okangeni ni go thum ni twe thum kato DJ moro biro go ni thum kae koso ni go thum. Ine mean DJ to ine main sound technician at the same time. Erokamano kana chako Omega ana uone mana go thum. Allah. Because na believe ahinya ni nyaka anema agoto maji dwaro. But before I joined Air Force, not the Kenya Polytechnic, atimo electrical engineering for 1 year. That gave me coronel and technical knowledge matin estimatogi electronics. Okay. I never go for long. In fact, I go for about 1 to 2 years. Then from then on, a better businessman. Koro ananagi, I chako employ DJs. Koro I was more of in business than DJing. Ogweno managi kame wache no. Adwa penjo moro nikech wacho ni go thum. Mano iwacho ni chako Omega 1980 adiwa 83. Ka winjo maber sana. Iwacho ni go thum. 83 March. Iwacho ni go thum. Jothumbe mage manengi cassette, manengi records mage, manego yondalo no nikech gini nyakoler matut. Jothumbe mage manego ni wacho ni dhi go thume ba. Manyiso ni nentie gi records, nentie gi cassette, nentie gi LPs, mani dhi kaya chaneti igone jopiny. Jo mage manego kwa chako international kidogo katwa duoka luoka jo makaluoka jo mage jothumbe mage manego records mage kunde manentie. Chon wazee joma wazee ohero thum madhi mos. Koro sana nago Franco, nago Tabulei, to gi dalaka nago Chien Kabasela. Of course moko be namede iye, but those are adek go emana meja sana especially Franco. Emane wazee ohero thumegi ahinya. Asante, erokamano Ogweno. Records gini yudo nade nikech ing'eni ndalo no piny ne ok ochiewa kaka kawuono ni. Records go ni yudo nang'o? Mani dhi go kae. Record ndalo cha yudo be ne ok yot kaka sani. Kisumu ka ne ntiere duka achiel kende ma uso records. Okay. Koro kano biro record nyalo biro tu rita matie kata dwe achiel. Koko donji koki nyalo dhi mondo inyiewe to be samoro ne wayudo cassettes moko koa Uganda. Kaka paro thum moro ma Franco go mar Mario. Na yudo cassette koa Uganda magoye for 3 months. Ka copy mare pok no wuok to ji nohere ma koro an cassette no nakano dia ma nok adwa ni ng'ato bel kode, an kenda man kode magoye Kisumu ka. Okay. Erokamano. Adoko erokamano jaduong' Ogweno mar yudo nafas. Mpaka ni wadhi go mbele nyakoro Magajwang'. Adwa na penji kainena, adwa na penji kiwinja janeno mara. Ni bene isewinjo Omega 1. To kani isewinje beni miele. To kani miele en pado mane man winjo ko Omega 1 chacho go thum, chacho go gweng' nyakoro Magajwang'. En pado mane mani mielo in. En showman, en kindu be show. Koso showman mani miele Omega 1. Adwa ni dhie fan page mara RamogiTV kata wantie live nyakoro Magajwang' mondi mi apachi mane mabro mora nikech abro ng'eni wadhi kanyakla, abro ng'eni wadhi kanyakla nyakoro Magajwang'. Twitter handle maro en @RamogiTV KE, mara en DJVic_R. Facebook ema wantie kawuono wang'enye kabisa. Facebook fan page maro en RamogiTV, mara en DJ Vic nyakoro Magajwang' mia pachi. To kaporono ni gisimbi idoro na ote machok namba na ma studio ka en 2-3-auchiel-000. Achiel kompado mane ntie ndalo no. Ndalo wa ze en mae.
Nitakula perenginie